Kwayo obila manie gwengego mondo obed motang' kendo gibed akicha mar rakore gi timbe njore e tong' manie gwengego. Ne giloso e kinde ma gichiwo kony mar chiemo ne obila e kindeni ma oganda jo-Islam nie tweyo mar Ramadhan. Jaod bura ma Tabraj Hussein Abdi okwayo obilago mondo oket nyong'ong' e alworano ahinya to e kindeni mag Ramadhan ma kweth njore mag Al-Shabaab osebedo ka thoro timoga timbe njore e gwengego. Komishona ma kaunti ma Wajir, Karuko Ngumu, osingo ne obila ni piny owacho biro dhi nyime gi bero negi lwasi mar tich kendo medo gi lemo kaachiel gi chwalo ber mamoko. Madhumuni yetu ya kuwa hapa leo ni kuja kuwatuza wale NPRs wetu hapa, kuambia asanteni sana kwa kale kazi wamefanya ya amani kusaidia our regular policemen. Wamefanya kazi vizuri. Kwa hivyo yangu na ya county commissioner ni kuleta chakula kwao, kusema asante ili wagawe na familia yao wakati huu msimu wa Ramadhani. Ya pili, mimi mwenyewe kama mbunge nimefanya maamuzi ya kuwalipia wale watoto wao wako katika shule za upili, walipia wale wa NPRs. Pia tumezungumza mambo ya promotion yao na generally building their morale. Lengo kubwa sana ilikuwa kukutana na askari wa ziada, yani National Police Reserve, ambaye tumeweka area hii, ambao wanasaidia kuchangia katika kuweka amani na kupambana na majangili wa Al-Shabaab. Hawa maofisa wa NPR wamefanya kazi nzuri, so leo tulikuwa tumefika hapa kuwapongeza na pia kuwasikiza, ndio niweze kama mwenyekiti wa kamati ya usalama niweze kujua zile changamoto ambazo wako nazo. Wameweza kunieleza na tumesikiza. Kuna zile tumeweza kutatua siku ya leo, kuna mengine ambayo itabidi tu escalate kwa wakubwa wetu Nairobi waweze